Machigni nya kona mogojon kamoro moro ma interior wakie chendo ni mar Migago di chiengni ma kawuono to mokwongo magi e weche ma omiyo pek. Duol mochung' ne yiero IBC ogoyo chapa chike magayo omenda mag kampen ma jochung' owinjo tii godo e kinde mag manyo kombe siasa. Jatend DCP Rigathi Gachagua kod Peter Munya mar PNU oromo e nyasi mar thum Meru bang' bedo ka gibare weche. Ka ng'ato seritaya bang' higa 60 ka to kaunti ochung' kodgi. Moko kuom jodolo ma Homa Bay koro dwaro ni counties ochung agulu mar siro jodongo e kor gwenge. Machiegni inyalo tudri kodwa e namba mar 23600 ka bende ontiere @Ramogi TV KE @James Opondo Senior. Machiegni nyinga en James Opondo. Josiasa mawuok alwora ma Mount Elgon owuok oko mar kwayo mondo nonro otim mapiyo kendo makare kaluwore gi nek mar MCA ma Chesikaki Nathan Wasama mane ochiel gi magina gi jogo ma ok oyangi tich ang'wen otieno. Thoth josiasa go mamanyo kombe e yiero mabiro ma higa 2027 wacho ni ok gibi ling' nyaka ratiro gi yudi kendo jogo omaki. Ne gilose kinde mane gitimo limbe kar kano ringre ma Kimilili kama bende ne gisayo migawo mar arita ka giwacho ni kata gin bende ibwogo ngimagi. Ne gimedo wacho ni nek mar MCA no ne kod weche mag siasa ka koro gidwaro mondo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo otim nonro makare kendo chiw arita bende ne jogo mawuok e alwora ma Mount Elgon. Huku Mount Elgon tuko na wasiwasi kubwa sana kwa sababu wakati ambayo unasema unataka kiti fulani kuna kiongozi anaona hiyo kiti ni yake, of which sisi kama wapiga kura na wakazi wote wa Mount Elgon kiti ni wananchi. So mimi nataka kuhimiza na kuomba serikali yetu, mimi haswa Maruti, mimi mwenyewe nimetishiwa maisha mara 3 hadi kuna kiongozi anatoa bunduki yake na ananitishia mimi maisha. Nimeenda nikaripoti but hadi leo hii hajaitwa na kuwa summoned na ili aeleze kwa nini alitoa bunduki yake kunitishia mimi maisha. So kuna 3 OB numbers, I have them. Alishai nipigia simu na kunitishia maisha hadi na leo hii. So mimi leo hii hata venye Wasama ameenda hivi, I think I'm the next. Today I go to Mount Elgon, by night I'm supposed to plan where I'm going to sleep. So up to when are Mount Elgon aspirants going to run away from their homes? We want to ask the security agencies. When this incident happened in 2024, you did not table the report and tell the public that this is what we found out. Yeah. So that we are able to have a backup of what happened. But we have not gotten that. So we want to appeal to the security agencies that please don't be complacent in this particular matter. Kama serikali watatusaidia kuuza maneno ya Wasama. Tumeona kumbe Nairobi ni karibu sana, ni masaa 8 ama ni siku 8. Tutatembea kutafuta Murkomen Nairobi. Hakuja tusaidia amani. We demand a thorough, impartial and speedy investigation to establish who planned, financed, facilitated and carried out this heinous act. Kawdhi nyime ni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar PNU Peter Munya nyoro motieno manyoro e gima no neno ka giko mar pogruok mar gi bang' ndalo machuok. Tok Gachagua wacho ni Munya kod josiasa mamoko onego riwre kod gi kanyakla. Jotelo ariyogo mosebedo ka nigi pogruok kuom juma mokadho no neno ka ni kod mor kendo loso kanyakla ka gin Nairobi. Bang'e Gachagua nyondike mbui mare ni pod gwenge mag got Kenya riwre kendo onge gima biro pogogi. Jalop jatend piny Kenya Kithure Kindiki yore alam kod misa mar goyo erokamano e kanisa jokopere mag Chanjuri Catholic Parish County ma Murang'a. Owinjane kaka weche chalo kono. Ongea mambo ya bure huko. Tuendelee tusiendelee.
tukae tusikae, tuikare thirikari-ini, tuikare thiini, mbonia ina moko maria marauga tuikare thirikari. Bas, kwa hivyo wacha nirudie. Hospitali ilikuwa imeomba milioni 27. Rais amesema, ameamrisha Wizara ya Ujenzi iketi chini na hospitali tupanue vifaa zaidi ama mijengo zaidi, na hiyo pesa inaweza ongezeka zaidi ya hiyo 27 milioni ambaye mlikuwa mmeuliza, iongezeke ifike hadi milioni 50. Hiyo ndio itatusaidia kujenga chumba cha wagonjwa mahututi ICU, tujenge hapa Gashanjiro. That money will put up a new intensive care unit, high dependence unit HDU, theater, laboratories na vitu ingine mingi ambavyo tunahitaji hapa Gashanjiro. Tujenge theater tusijenge, tujenge ICU tusijenge. So you have up to 50 million shillings for that work. Naambiwa huyu mama nilikwambia ni fire, ananiambia hata anatafuta contractor afike hapa immediately. Ndio nikitoka hapa kesho wananchi wasianze kuuliza ile maneno deputy president alisema itaanza lini. Huyu mama ni fire, si fire. Ameniambia anaenda kutafuta contractor ndio next week tuanze maneno ya kutengeneza hii. Lakini mkubaliane ako area. Kwani ulijua nitatangaza nini? Wewe Alice, kwani ulijua vile nitatangaza? Wewe ndio utatujengea? Ndio mwezi. Sawa. Engineer Anthony Mureithi. Wewe unafanya kazi na Wizara ya Ujenzi, Affordable Housing. I think I've seen you in several projects. Yes. And you're a good contractor. Thank you, sir. Usiniangushe. Sitakuangusha. Usiangushe serikali. Sitaangusha. Si namna hiyo? Ndio, sir. So we'll give you 50 million shillings. Riwruok mochung' ne jotend din mar Islam magin imam okwedo weche mibayo ne kweth mobalo kod sirikal ni mar girocho demokrasia ma pacho ka giloso Nakuru. Moko kuom imams omedo ni dongruok ok bedie pacho ka igoyo jok mawuoyo. Bende gikwedo siasa manyayo akwede mag dhoudi ka gikwayo alam ne kwe yiero mabiro mahiga manyien. Tunashangaa tukiona kwamba opposition inaanza kutengana kwa njia moja ama nyingine, na kila wanatengana ni kidogo sana. Kila mmoja anataka kuona yeye ni yuko juu ya mwingine, lakini ni vizuri waheshimiane. Tume ya uwiano na maridhiano, kwa kweli tume hiyo ni kama iko usingizini, imelala fofofo, kwa sababu majukumu ambayo kwamba iliyepewa ya kujaribu kuvunja makali wanasiasa ni kama wamekuwa compromised. Tunaomba Kenya mzima, maimamu na wasiokuwa maimamu, wadumishe amani. Amani ni kitu muhimu sana katika hii nchi yetu. Mizozano haitojenga, mizozano itavunja. Baada ya elections bado sisi ni mandugu. Bado tunaishi kama wanabiashara wenye dini zao na amani. Kwa hivyo tunajiuliza ni nini hii ambaye inatuvuruga kichwa. Jaod bura ma awendo Walton Wino kwa Uganda makono mondo duok lwedo ni William Ruto kaluwore kod kit dongruok mosechwalo ne jopiny koloso e kar chung' od bura mare ma awendo Wino okoni kit dongruok moseneno nyiso ni Ruto chiwore mar tiyo ne jo Kenya maonge kwede kendo neno ni jopiny oyudo ber e konde Kenya mangima. Tieni ng'amo nyalo gone ombulu mwaseneno ber gik motimonwa to mana William Ruto. Nikech kata tie soni ka uneno ka nitie affordable housing migero bath serial kacha. Nitie koso onge?
e bath Sugarland kacha nitie affordable housing makawuono osechopo grofa mar 6 nitie koso onge e KMTC managero kacha nitie bende hostels magedo ne dhi mbele mwalo kocha nitie lam mosechak ger mowuok Kanyawanga madwa dhi tudo nyaka gi Rapogi contractors nie ground mago donge maendeleo nyiso ni nyaka ne piny chakre president mosedewa kaka jo awendo gi kako nagi en na William Samoei Arap Ruto donga adiera koro ko gik no ket William gi joka wan ng'ama wanyalo chungo sani ma be akwayo kaka mjumbe unwa chungo en William Samoei Ruto jadimo yie ni dok yiero Ruto mbele ka to mana nikech gik mosetimo ang'eyo ni nitie ojende ka ma kawuono dwa kelo nu confusion awinjo ni nitie rally molosi dhi tim Homa Bay upar diriyo oweketwa mana gir dino ndara sayote kaka jaluo gima joka kelo nuwa makoro biro rally midhi tero Homa Bay en na dwaro kaka idwa pogwa gi Ruto dwaro kaka idwa golwa e sirikandni to kuma kawuono wantie Mambadi Nyang ene waziri mar pesa momiya pesa bende maduong' kabisa kelo ka ng'ato golo ka ni udhi uchikru e ndara kaeto bang'e gibiro loso sirikal kaeto uduogo e sirikal un sure nade ni gidhi win. Moko kuom jodolo e kaunti ma Homa Bay koro dwaro ni sirikande mag counties ochuoge chike moko mabiro neno ni jodongo ma hikgi oniang' oyudo sir mawuok e sirikande mag counties kane gilose kinde iko mar jaduong' Damianus kuku e gweng' Makagane kar chung'od bura marangwe jodongo wacho ni kata odoko ni sirikal mamalo ni kod chenro mar siro jodongo to thothgi ok yud sir makawuono kendo gikale ngima matek mokalo. Bishop Gordon Odongo okoni en kinde ma jodongo bende onego yud sir mana kaka jotelo osebedo ka timo ne grube mag mine kod rawere e gwenge mopogore kuom mano gikwayo sirikande mag counties mondo ka ber to onene gichuogo chike moko mabiro neno ni jodongo oyudo sir mag joma tindo lakini jodongo chalo gimowe oko danga kwa mondo our governors komakore kod MCS mag county nyalo kalo chik moro e od bura kanyo mondo ochuogi gimoro ochuogi omenda moro from county kich national government temo kelo negi matin kata kadiko kamano lakini gikelo to dang wakwa county be gimbe lwetgi mondo donjie mondo at least ka ng'ato se retire bang'i ga 60 ka to county ochung kodgi mondo ng'ato daga ng'ane kich kangima ok ber jomoko tho nikech dhier jomoko kich nego nikech bang' we tich bang' tekni rumo kaka koro dang' okonyre bedo mateka kora kwayo our governors sana mapiny kaluka kata kobedo Kenya mangima mondo gichuoge chik moro e od bura kanyo manyalo kelo yut at least ne jodongo dwe ka dwe ka government mamalo kelo to county be kelo matin mondo jodongo ikgi ochwalre. Waher mondo sirikal ochung'e kod jodongo obed jodongo mamine kata jodongo machuo sirikal ochung' kodgi ka temo miyo gi kony mondo ngimagi omedre mondo chope higa ma jaduong' ochopo mondo chiemoro ng'at machielo ochako we legacy kaka jaduong' we legacy maduong' e Kaganka. Nyakoro mogo jonga da kao yueo mara mokongo kapok adhi yueo kacha temo wuok mana Mombasa ka dhowadh nam chumbi Frank Machone wacho ni James Opondo japicha Rio Nade Migago Molmos aneni e yorno makare riwruok mar opposition deko kuom golo jachung' achiel madhira rekod jatend piny Dr. William Ruto gitim mapiyo nikech idhi yombi gi sipwap kod sirikal kaluwore kod dongruok mosetim e kor gwenge mapacho ka Frank Machone wacho na mos ne waziri Opiyo Wandayi. Nyakoro mogo jong kikidhi mabor nikech pod wan gi weche mathoth. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow.
Mondo yudwe ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. Il safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik by Machiegni kendo nya Kwaramogi. Okinyi ka okinyi jolupo e dho wath ma Asata bolo nedegi e nam gi geno mathoth ne mako rech mondo gilos ngimagi makiny. Higni 4 tok jatend piny Kenya William Ruto ne golo singo mar kelo dongruok makare e sekta mar lupo kaka gero kuondego mag rech e dho wedhe, senta mar pidho rech e kind mamoko. Jolupo wacho ni gisechako neno dongruokego, kata kamano giwacho ni itimo gi kidam kendo pok gichako neno olemo margi. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo dho wath ma Asata Iseme, kaunti ma Kisumu kaka achiel kuom dho wedhe migore kargo rech manyasani. E dho wath ma Asat, picha mako ka jolupo kod johan rech odich gi tijegi mapile ka pile mag kiluwa. Ka e kinde ma mine odich, gimoyo chonga kod omena, wuone to odich, rango chal yedhigi ka moko kuomgi rieyo nede mag lupo. Ne familia mathoth e dho wadhni, gikoni nam lolwe, ok en mana kar yudo chiembgi mapile, to en geno mar ngimagi. Omiyo kuom higni 4 sani, nyaka ne jatend piny William Ruto donje telo. Jolupo lero ni tinende gineno dongruoge mopogore kaka yor temo bero sekta mar lupo. Gino mapok ne gineno ka sirikende machien ne dewogi godo, kendo miyo ne gisiko e lwasi mar dhier gi chan kata obedo ni gidhi e tich kiluwa piny maru. Sekta mar lupo ne en sekta mane sirikal ok opange wach moro from 1960s kucho. Koro Ruto to neno ka nitie gi pogruok mane kech nyaka nyodonji en president mar temo jali weche mag nam kendo thoro wuotho dho nam kuonde kabisa kokelo dongruoge. Koro mane ber maneno kuom sirikal Ruto ni kuom higni 4 mosetikoge. Mokwongo nochikowa a modern banda, warehouse, dryer, hotel, administration office kod paya. Nowachonwa ni gigo te gidhi timonwa. Kanochopo higani to Ruto president no biro mo commission gedo mar landing site no kendo odhi mbele kendo nyaka chop sani gedo mare is almost 50%. Jolupo yango ni girwako dongruogegi kod geno mar arieya, kata kamano gikoni geno kende ok biketo negi chiemo e mesa ka gin kod luoro ni chenrogi kopo ni gedo margi ok orumo e wang' sa, to mano nyalo biro rocho geno magisebedo godo mar neno lokruok e uchumi ma alworano. Ng'eny gi pok waneno buildings 3 emigero, kar office, kar banda gi kar fish processor. Koro mamoko go podi kata paya podi. Koro wakwayo ni president ine chunywa koro tieknwa landing site ni mondo bed maber, mondo koro walandi tutam ka landing site wa orumo. Kuom mano gikwayo sirikal mondo neni osiro chenro mar pidho rech e cages kaka yo machielo mar loso tije ne jogo ma ok nyal tiyo tij kiluwa otieno tulu e nam. Sani sekta ni ji osebete mang'eny ahinya ma rech bod ok chien. Koro kancho gar landing site nika
to no chwana gi mor ne samo sirkal bubedo gi plan maber kod namni mondo mi gikelnwa pesni moko oket kata kejes mang'eny mondo ng'eny joma dhi e nam mang'eny kucho owuoge tich mar lupo ma e nam cha giduogo tim fish caging ka mondo gipidh rech mondo mi nam bende bede gi rech moko manyalo bet madongo nikech sa rech matongo dok piny e namni onge rech madongo minyalo kan e storage ni maka pondo gere mochopo okang' mobiro gikie kaka piny chalni to samoro bubet abeta gima ne kamano moko bi konyo gweng'ni gi wach moro. Joan Rech Tielo ni kapod onge apeyni mabeyo madonjo e dho wedhe kuonde kano rech manyasani kaka coolers gi dryer, arita makare ne jolupo ei nam to kata sirikal tem bero sekta mar lupo to pod gibiro mana yudo lal. Gima anyalo wacho sani ma wan godo gi shida kabisa en yo. Ka landing site ni orumo kech nowach ni lose bang' 1 year. Kapo no rumo kata kawuono mawuoyo kaeni to onge ohala modhi kelo ka kech ndara pod rach. Onego ben landing site rumo ka ndara bende ber mondo mi wayude yuto wan kech kae kama yuto wan ti. Koro ka ndara rach to yuto wan e piny. To sama chieng' ok rieny kama ting'eni ka ikawo kata en ochunga kata en omena to iwito pesa nikech ok otuo chuno ni kiny kendo nyaka imoye samoro bende okethore pesa ni no dhi adhiya kamano. Koro ka gini dine rum nikech draya ne nitie to koro ne dwa bedo ok ibed gi sida kata koth chwe kata chieng' rieny to in sawa gigigo koro dhi maber. Odwarane kaka jolupo nyalo lupo gi kwe nam nikech gionge kwe. Ama pok wadhi e nam wawuotho gi license ma license ondiki ni inyalo lupo e Lake Victoria. To koro kidhi Siaya kocha imaki, kidhi Homabay County imaki, koro wakia ni license ming'adonwa gi watim go nang'o nikech ok wan thuolo ka walupe nam. Kalure kod jotend dho wedhe BMU giyango ni dongruok e yor gedo kende okoromo nimar gisebedo ka gitayo tije mopogore e dho wedhe maonge chudo kendo kaber to chopo kuma sirikal nyaka koro rangie gi wang' maber kaka achiel kuom yore mag bero sekta no. Wagombo ni BMUs mondo chul mshahara nikech tijni tek mondo samoro yalo kata cases 10 odiochieng'. Gima dwa ni president mondo winji ni office mag BMUs dwa ni mondo gin bo rwakgi e system mar jotich nikech wan bende waluongore ni sirikal piny ka to wan sirikal mok chul. E kinde ma odong' mana higa achiel kende to piny Kenya dhi yiero higa manyien 2027. Jolupo e nam lolwe wacho ni lokruok gi dongruok e sekta mar lupo ok bi kete ratil mana gi gigo ma sirikal dhi nyime kod gero to ibiro pimgi gi nyalo margi mar kelo lokruok mochwere mabiro nenore e lela e ochumi kaachiel kod ngimagi ponono chendogo obiro rumo kaka ne osingi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dhowath ma Asat, Seme, County ma Kisumu. Riwruok maketo sirikal tesre osebedo ka goyo korgi ne gin kod kwan madwarore golo jatend piny William Ruto e loch e yiero ma higa 2027. Jonon siasa kata kamano wacho ni wich bar maduong' mar kweth mobalo kod sirikal e ng'wech mar kawo loch e yiero mabiro en riwruok margi. Wich bar ma kamano ne ochako golo wiye e kor juma bang' jatend duond bura mar DP JB Muturi Peter Munya kod josiasa motenore gi jalupo gai mar Jubilee Fred Matiang'i seyo jatend DCP Rigathi Gachagua kuom nyiso gi achaya kaachiel gi temo tiyo gi kodgi gi agoko. Dibed ni ma en chakruok mar pogruok e kweth mobalo kod sirikal kose piny pod nyako. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachne. Jonon siasa ne omiye nying mar gam ma omako kanyakla kweth mobalo kod sirikal kaluwore kod mbi mar siasa. Kata kamano, moko kuom josiasa e kweth mobalo kod sirikal wacho ni Rigathi Gachagua en ohinga maduong' e riwruok mar kweth maketo sirikal tesre motelo ne yiero mar 2027. E limbe mare e kaunti ma Meru juma achiel mokalo, Gachagua ne onyiso jotelo mag duond buche mawuok e gweng' mag Masawa mondo keth duond buche magi kendo riwore gi DCP. Bang' yudore e lot maliet, Gachagua ne ogoyo bade piny e wi wach makamano. Ayie gi gima Gachagua wacho 100%. Mia wi mia. Nikech siasa is about numbers. Siasa en ji, en dhano. King'eny gi ji, kato ki di school, kato ki somo, kata ina ng'amo ero tribalism, ting'eny gi ji. Ine ja siasa makori wacho ni itegno. To ki in gi ji,
kidwa riwri ng'at machielo nyaka obed gi ji. To ka en gi ji matin to ok kik iwe ni ng'ama nigi ji mang'eny cha biro weni ni dhi chung' president. Gachagua kata kamano ne omoko mach machielo e kweth mobalo kod sirikal. Gachagua ne odiro apilo e wang' jotelo mag kweth mobalo kod sirikal ma osebedo kalando injili mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Kalore kod Gachagua ok onyal bet e mesa achiel mar pogo telo ma pacho kae kod jotelo wetene maonge kod mbi mag siasa. Kila mtu auze chama yake, msiku hatu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Weche makmagone omoro iye jo siasa motenore kod jalup ogai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i mane owuok Girombo kod Rigathi Gachagua. Gwandruok makmago osemiyo moko kuom jonon siasa ng'ado bura ni kweth mobalo kod sirikal dhi barore motelo ne yiero maduong' mabiro. Rigathi Gachagua, you are the biggest impediment to the unity of the opposition of this country. Wewe wacha majivuno na kiburi. Gachagua seneno ni dala gi kama gi joma go dhogi go dala gi kucha. Gachagua nigi support malich. Mabe kata sama wuoyo kodi ni. Gachagua dhi chung' kaka presidential candidate election mabiro ni. Onge gimiluongo ni opposition unity madhi bedo. Deke joma neno ka ringo gi. Giringa gi go dhogi papa to ji to be gionge go. To historia medo nuorega. Aparo 1990 ka Jaramogi oloso Ford. Be ong'e gima nobaro Ford. Matiba e hospital ka tuo owacho ni en gi support maduong' ahinya. Koro dwaro ni ng'ama yiero kaka bedo opposition flag bearer nyaka yier gi raia nikech en gi ji mang'eny ahinya. To Jaramogi ng'ise niya e katiba marwa mar Ford ni jatelo mar opposition yo through delegate. Koro mane mobro tiyo godo. Koro yuarruok nodhi adhi amobaro Ford mamoyo duogo. To mane gima dhi timore sani. Jonon siasa wacho ni milumo mar telo e kind jotelo mag kweth mobalo kod sirikal ema dhi pogogi kendo miyo jatend piny William Ruto loch maduong'. Adhi baro gi tama. Ng'at man gi ji mang'eny ok bi yiere ori ng'ama ji matin. To ng'ama ji matin ok bi yiene ne chung' presidential candidate. Koro mane madhi kelo baruok e kindgi nikech Kalonzo nigi feeling moro ni osebedo e siasa kuom higni mang'eny. Koro joma piny ma chien gi ok nyal biro mit kale. Koro mano dhi pogo pinzani. Sifuna onge influence entire western province. Onyalo yudo Bukusu to Kakamega. Koro kura modhi kelo mandha onge. To Matiang'i gi joge koseneno bedo sideline gibiro dok Karut. Mane gima notimore ndalo Ford in 1990. Jumbe kod weche mabiro ema dhi miyo jopiny duoko ka bende kweth mobalo kod sirikal dhi wuotho e tuch achiel nyaka giko kata oyo. Ok inyal kawo piny ka ugoru. Ichako chon nikech sama gigore ndo to President Ruto consolidate power. Iwinjo nikech en gi instrument. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.